machigni kamoro ma intiere ma en twak e weche manyien kawuono ni kawadhi nyime gi twak e kinde gi mag siasa. Ing'eyo ni sani endi iwacho ni omiero, jomoko luongo ni omienjo, to gima wacho ka ni siasa osekayo, to josiasa ma sani koro budho godo mang'eny ahinya e twak ma wantiere godo. Koro twak e weche manyien wadwa mondo olos gi ng'ato mantie gi sigana mamit, sigana maliw, sigana manikare mar mondo mi olero ni to koro en ang'o ma en odwaro. Olap dhoge jurni ne kom endo mar Kibra kar od bura, odwa mondo mi odhi kacha mondo mi okony jo Kibra e yo achiel kata ariyo moro. Gima omiyo odwa dhi kanyo obro nyisowa. Koro timo gigo bendo dhi leronwa kaendi. Omiyo kineno chenro ni kuom sani bed machiegni mar mondo mi koro iwinje kokoni koda katiende. An kaka nasenyisi ka ochako weche manyien, ing'e ni an niko Kelo. Adwa mondo arwaki wendo ni misawa. Sorry ahinya. To edhi nade? Athi maber. Ji ong'eyi kaka japuonj. To koro ber mondo wachote nyingi koro te. In japuonj ng'a? Ing'e kawo wuothe. Asika wacho ni Kenya ka an emiluonga ni japuonj, jomoko teachers. Jomoko teachers. In japuonj. Koro gi nyingi. Iluonga ni Peter Chieng'orero. Aka mwalimu. In mwalimu. Iwuod gwenge makanye mondo mi koro joma winjo ng'e kama iyaye maber. Samoro nitie kata ng'ato turu dwa ng'e ni kara wuodwa ni nitie kadier. An ajakabuoch. Ang'e ni wach pok winjo kata ni kabuoch na ni kanye, kabuoch ni Ndhiwa, Homabay County. Lakini sani taja Nairobi. Ya Nairobi. Nairobi ka emitiye, emidake. Madake. Machni koro mae kari mar menyo. Mae kara mar menyo kendo mar dak. Kamano. Ang'e ni diere machon cha ni wacho ni ka in Nairobi ni to ji rawa Nairobi. Lakini sani Nairobi en marwa. En marwa. Ok en mar ng'ato. Koro ka yieni dake, kendo inyalo kata kunye. Ing'e ni chik luo tinde pogore. Ok en kachon ni ko kitho to nyaka teri dala. Samoro joluo matinde kotho to bendi kaka jomoko dala gi sani ni mana Nairobi. Koro to mano donge dhi hinyo kitwa gi timbewa nikech ing'eni kaka jaluo. Kaka nan wuod seme, ok nyal ika Nairobi ka, nyaka ikawana machiegni gi kuma kwere nitiere. Eka kwe mondo obede dala masemeno. Mondo achino ji provo. Achino ji. Jaluo nigi paro moro machal kamano. Koro wadonjo ne achiel kachiel mbaka mwadwa goyo. Olap dhogi jurni ne kom mar Kibra. To kawinjo story mari bende mos ok en okang' mokwongo ma koro imanyo godo komni. Ang'o midwaro timo e dala mar Kibra mok ni maber ma king'iyo mos kigeto nyong'ong tineno ka gini endi gimagi ma orem to adwaro mondo mi atime kaka orero e yo machal kama. Los kod jogi mondo winjeni to en ang'o matimre Kibra mok ber ni sama ibet kani. Nyinyi mokwongo Kenya ka ji mang'eny kodonjo siasa, gidonjo ni gidwaro konyore kibinafsi. Lakini an ok awuok na dwa konyore kibinafsi nikech kuma naaye onge gima norema. Kit ne an jatelo mar skul kat kendo an e migepe mopogore opogore. Lakini nikech asedak Kibra, chon ne iluonge ni Lang'ata constituency. Ma kae masebedo nyaka nabi Nairobi. Asebudho Nairobi ka, puonjo ka, asomo kom. Koro asebedo ka tudora gi jo Kibra. Kendo kuond masepuonje, iyudo nasepuonje skunde mana mane Kibra ka, kaka Lang'ata ni Lang'ata constituency. Apail ni Lang'ata constituency. Koro nyithindo masetudora go mang'eny mogik gin nyithindo ma Kibra. To king'iyo maisha mag nyithindo ma Kibra, kendo ng'enygi ae oganda mag Luo. King'iyo population mar Kibra, jomodak Kibra kanyo mang'eny mogik gin jowa ma joluo. To ngima ma gidake ok en ngima maber. Mokwongo, iwacho ni gima nyalo miyo ji bedo moromore e level achiel en education. Kamandela nowacho ni gima equalize nyithindo te en education. Omiyo jo Kibra mokwongo dwaro ng'ama nyalo miyo nyithindgi rieko kuom education. To koro an kaka ng'ama japuonj maduong' mosebedo puonji higni mang'eny 30 gi wiye, aneno ni experience maseyudo
nyalo miyo ka bedo mbunge mar Kibra to nyithindo ma iye ka ma ok nyal access education, ma ok nyal yudo education kama kare. Sani ang'e NGOs mang'eny, ang'e jok mwanyalo partner go ma nyithindo gi ok ni wach CDF mwabro rito, wabro yudo scholarship kae pinje mamoko to gi organizations mang'eny mong'eyo ni Kibra e big Islam maduong' mogik e East Africa and Central Africa ka. Omiyo kindiko proposal maber to jogi biro yie makony nyithindwa matagore e Kibra ka. An polisi na biro bedo ni onge nyathi moro amora marwa kata modak e Kibra ma ok nyal yudo education e yo makare, nikech asebedo kanyo, ang'eyo vote head mar tuition ni to ma itimo nang'o to ka itimo nang'o. Omiyo pesa maybe miya matin cha en pesa matin, basari cha pesa matin, ok anyal rito basari ni ema adwa miyo go nyithindo mag Kibra education. Abiro ng'iyo other organizations manyalo kawo na nyithindo, nikech basari cha tichulo mana 5,000 to mago day schools. Wan gi nyithindo mariek Kibra ka ma kosedhi e boarding to kendo yudo ni chake riembo ni school fees duogo dala mabede e dhot. Moko bende osekalo madhi university ok nyal dhi nikech gionge pesa manyalo dhi. Magi koro e tija madwaro ng'eyo kaka jatelo mag Kibra ni to nyithindo adi mo odhi university, adi ma ok nyal chulo fees, adi manyalo tere middle level colleges, to adi manyalo manyo negi kaka ginyalo yudo kony e yore mopogore opogore. Mano agenda mokwongo. Mar ariyo, an e Kenya ka, an a leading talent search, a leading sportsman in this country. Kenya ka mangima onge japuonj mosegolo talent maloya. Inyalo timo research, king'iyo footballers maber Kenya ka osewuok e lweta, king'iyo basketballers maber osewuok e lweta, jower Sauti Sol gi osewuok e lweta. Omiyo Kibra en kamoting'o talent molo kamoro amora. An abiro riwo talent gi education. Talent jower mopong'o ki joluo ero hangla, ojaga lemo gini gago ohangla koni gi koni, to mago nochako go hangla Kibra. Kata ema jalamo ma ji luo kamoro amora ni mago chako Kibra. Omiyo abiro promote talent ka Kibra. Kuro dhi jo hangla mang'eny ahinya ka en member of parliament, hangla bedo mang'eny ahinya. To dongine no ka jo parliament kapok ochako wuoyo kata Ameriko ni chwathum otero bilet ka jo nyaka chwathum, ing'enye thum no miyo wi yudore. Sama wi oseyudore to koro weche mabeyo be obiro minyawacho ne jopiny kama. Boko wach ni wangla mang'eny. Sani talent is the biggest industry e world ka. King'iyo pesa ma talent kelo as a country, kwa develop talent, pesa ma talent bro kelo, bro lock kata mag industries. Ni neno kako riuso Chelsea billion adi 1.4 billion. Of 1 billion, 650 billion. To mano mana club achiel. Mate ni maja tu. Mano jatu. Kakoro Mugabe mano us 3.5 billion. Kwa nyalo nacha talent. Ubed wer, ubed mpira, ubed gimoro amora. Wabro yudo ni Kibra jok man gi talent go bro yudo kaka gikonyore. To mano e yo achiel ma nyithindwa man gi talent gi nyalo konyore go e ngimagi. Omiyo an ng'ama ong'eyo weche talent. Abro manyo jo talent mar Kibra, obed jawer, wasanii te, jo mpira, jo ng'wech, ma wabed kaka wanyalo konyogi, walos negi studio mar production, ma thumba gi magigoyo ok kwali, ni samoro gichako goyo tinyo nosekwal thumba, ni nikech onge 40,000 modhi timogo production. Wabro ng'iyo ni to jo Kibra talents gi ere kaka wanyalo gwero negi kar production maka gisetieko teringo tidhi golo thumi. Ok ni neno kaka moro tindo wuok ni goye gi nyundo,
maka talent maka ne loka dongo swal chwade gi jundo kete kodi to kiloke kikia no mag kuru kubido develop te kete ka mago millionaires to sani nyalo yudo ni kaka campaign ni to thumego kamora mora to pesa moyudo to onge mana dia to ji mawinjo thumego to millions nyaka wami kaka wa promote local talents mano gi kunyalo adwaro timo Kibra mar ariyo ingeni Kibra kanyo nitie nyithindo mine giluongore ni young mothers ginyuol e class aboro ginyuol e form 2 gina kanyo to gima gitimo onge nyaka wang'i kaka wanyalo konyo young mothers adaburo gero center multi center man gi daycare mar nyithindo taketo kuma young mothers nyalo dok e school kanyo kendo keto kama ginyalo train skills makitiko school wa fast track nitie gimoni fast track ime oso maraka kwa kanyo to donjo college kama onyalo puonjore saloon onyalo puonjore tweng'o onyalo puonjore hair dressing beauty koro wadwa ni ka young mothers gi otieko course magi kotieko school nyathine gwa kete daycare ka skill bedogo then wang'iyo kaka wanyalo manyo funding we also wang'iyo gimoro iluongo ni social psycho support mamiyo jogi maka gitieko to gin gima ginyalo chwe lwetgi to kato giformo groups to iyawo negi kama ginyalo yude pesa mar ohala koro miyo young mothers gi bedo gi hope in life gineno ni kare wan bende wanyalo bedo joma ji nyalo luoro wangi to ka koro in a member of parliament mi ok nyal miyo jogo psychosocial support ina kanyo tikia ni young mothers gi to timore nade to ging'enye community omiyo mano min agenda mano manwang'eyo go youth mar ariyo nyithindo motieko skul gidhi kanyo e Kibra kanyo gin gi bases iyudo ni ka wan gi base Lindi idhi kanyo bases nyithindo moko tieko form 4 to pesa ma gidhi e college motamore sani government o invest e technical colleges and kendo gimiyo gifund jogo about 56,000 gichulo ne nyathi ka nyathi modok kanyo nikech jogi ma support economy ma Kenya TVETs nyaka wabed gi data mag nyithindwa te motieko school ma ok odhi e higher institution mag learning watergi e TVET wang'ini to TVET ka pesa di moremnegi mwanyalo support to courses mage maginyalo kawo wa direct gi course ni kaka economy wadhi maber electricians gin giwuok kanye donge giwuok mana TVET jomotimo electrical engineering university samoro ginyal biro twe waya to jomodhi e TVET to kadonjo tineno ka waya no twere to jogi mana ni economy tiyudo ni nyithindo mowinjo watere TVET colleges niye mtaa nikech onge ng'ama nyalo miyo gi guidance ni gini kitimo to biro konyi ngima gini kitimo to biro konyi ngima ok nyalo miyo ng'ato basari to kotieko school tikiano tima tiene ni imedo thagruok nikech imede buongo gi rieko to ok imiye kumodhi tiye afadhali ne kik imiye buongo gi rieko samoro koro ji ywagore ni nyithindwa gi moko dwa mawa nikech isemiyo gi rieko mang'eny tichaki wegi an abiro manyo ni to nyithindo motieko skul gi nyaka wamigi kamoro ma gin bende gineno ni katieko to ka wadhi yude riziki koro nyithindo gi nyaka wami hope e iye kanyo wan gi ji ing'eni e Kenya ka diere mane nitie election violence jopinje maoko noywak nikech joluo ma jogaraje noringo onge mekanik maber malonje luo
to Kibra kanyo moting'o mechanics maber. To nyaka wang'i ni to jo mechanics wadwa support gi nang'o e ohandgi ni mondo miyo kata geche sirkal, geche madongo dongo okele garage gi, wager negi kama ginyalo tiye, wager negi sheds, to nyithindo magipuonjogi be watere technical colleges gi kagiyat wakelo gi attachment kargi ka giyudo practical skills mondo wamed bedo gi jo mechanics mang'eny, to ma medo economy mar Kibra. Koro nyaka wang'i ni jok moko dhi school to nigi technical knowledge mag kaka chalo mechanics, wa support gi nani mondo wang'i ni to jogi ere kaka gi riziki gi giyudo. Koro nyaka wager negi kama gitiye, to bende wamed gi support gi form groups. Kagise form groups, wang'i kaka wanyalo partner gi other organizations to kelo pesa to mwago negi kanyo to wamedo gigo maarifa. Jatelo winjo kama isekelo anjo ka gimoro amora miwacho en miyo jogi kinyalo matini en empowerment, miyo gi nyalo mondo mi gilos ngimagi gibed ngima mani kare. To in nidhi bedo manendo ma en jaod bura matini tijeni gi ndiyendek madongo mong'ere mantiere bende chike mari mokwongo en dhi mondo mi ichung'negi e od bura kaka ng'ano endo bende iluongo ni representation. Mar ariyo en oversight. Ibiro kedo ni koro une ma koro ung'eyo kaka koro executive tiyo kod pesane gi budgeting ma utimo. To mogik en loso chike. Magi tije adek ma omiyi. Tije ma koro ikwano ma idwa timo magi te. In tije machal gima idwa tiyo tij piny owacho. Nikech kiwacho ni idwa ni mondo mi gigi ger, wacho ni idwa mondo mi jogi kisom, TVETs go eko bedie, magi ma otimre kaka wacho no endo. Nyiso ni tije ma idwa ori ne mondo idhi time od bura ok idhi timo. Idhi timo tijni. Mar ariyo, mondo mi tim gik miwacho gite, odwaro budget maduong'. Ma pesa miyudo every financial year ma iyudo CDF ok nyal romo timo gik miwacho gi eki. Kata riyo mna mari gini abich no te, ok romo timo gigi makare. Ere kaka idwa finance gigi, ere kaka idwa omenda mitimo go gigi, ere kaka idwa pogri mondo tiji ni effectively, ibed ne jogi e ground ka, tibed ne gi e parliament. King'eyo maber ni tiji, to gin tije adek kende mopuodhi e pend chike. Aparo ni chiko iti maber, mane gima akwongo chako goni pes CDF kata momiwano ok nyal romo gigi. Nyaka wang'i partners ma oko manyalo konyowa kwariwore kodgi timo tijegi. Mane gima chako go mokwongo ni kwandiko proposal dwaro En mar kwayo en oboke mar kwayo. Ting'e ma inyalo mana timo ka in gi insight gi gima idwa timo. Ing'e ni ka iwara representative, i-represent onge boundary ni i-represent gi ang'o. Tine ni ki-represent gi nyaka ing'e ni to budget itimo nade sirkal ka. Kikia ni to budget ni itimo nade, to allocation mag constituencies chalo nade. To ere kaka inyalo wuoyo gi jogi nikech in terms of population be idhi ng'e ni to kama jogi nitie ne slum dwellers gi dongo allocation gi mar timo gigi donge nyalo bedo skewed, inyalo loki nikech mondo waket gi e level gi jomoko machielo. Koro kaka ng'amo tiyo e sirkal wang'e ni allocation mar budgeting itimo chon. Ok ne kaka wanga nodhi e finance ong'eyo gima timore e budgeting and allocation. Koro nyaka alliance gi jok manie budgeting mikoni ana represent jo Kibra. Dwaro jo Kibra chalo kama nikech Kibra ne Kenya ka. Ok wan piny moro. To budget gi imiyo mana jo Kenya. Akoni nikech Kibra wan gini gima emwadak. Ang'o ma mono sirkal? Nikech sirkal en wan. Sirkal ok en gimoro. Wan e sirkal. Ang'o ma mono sirkal miyowa this budgetary allocation ne jo Kibra ma gini nyalo timore. Kata kidwa los ndara, donge nyaka itere budget. To nyaka gi prove ni ka dwaro ndara. Omiyo mano is also representation. Achung' ne jowa, tachung' ne gi ka dwaro gima nyalo konyogi. About legislation, nyaka gol bills. Kibra ema kidhi nitie community schools. Community schools gi ok gin private, bende ok gin public. Iluongo gi ni alphabet schools. Alphabet gi nyaka ter bill e parliament mar recognize gik ma alphabet schools timo ne nyithi jo slum. Mano is now about mano koro watiyo legislation. Nyaka imany bills
madhi konyo jok mane constituency ni. Koro kaka upgrade school Kibra ji over 165,000 young mothers ng'eny, nyithindo ng'eny, ok ginyal dhi e public schools tin okrom, private schools tin. Koro nitie miluongo ni upgrade schools. Nyaka watim legislation mar upgrade school, nyaka ter bill mar recognize ni jo upgrade school gi omi recognition magin bende gi support education system. Tingeni upgrade school was like sani gine 262 in Kibra. 262 joma gi employ ne yudo school achiel mar upgrade nigi over 700 students. To kawa ketu waumu wiwa e kuoyo ni upgrade school go ok support education system, to mano kare wakia kuma wadhi. Nyaka wari recognize ni community schools nikech joma gi employ kende kanji ng'eny maratani maka ok wanyal recognize gi, to livelihood mar jogi bro chochi. To koro Kibra en kama nitiere NGOs ng'eny, migepe moko mag piny owacho odhuro Kibra, ng'ata mabiro ma omaro timo project chako e Kibra. Ang'o momiyo pod nitiere rem malach machalo kama? Nikech kanyalo kwano NGOs international to gi ma local NGOs manitiere e Kibra gi ng'eny jatelo, en ang'o matimore ma omiyo gigi ok nyal chopo kama ginyalo bedo gi influence ma oromo mondo mi Kibra olokre? Mar ariyo, kacha en kar dak mongore. Iparo ni idwa timo ang'o mondo mi juwo kama gintiere cha, nikech jo Kibra ok dwa ae kar dak mongore no, nikech giluore ka pono migi kuonde dak go modimbore, to gibo bedo ni koro gibo lalo kuonde gi magintiere. En gima tek. Wachane weche ariyo gi eki to mana mapiyo mondo mi kik sa ng'adwa oko. Ayudo ka ine ja propaganda mondo jite kiwayo ni jo Kibra wacho ni ok gidwa losnegi kama gidake. Resistance of resistance makiti kudu yana lo nyobende kuro muka malich. Ji para ni jo Kibra go era lwen to maka yewe modak maber kile gima nyaka nyisi ni jatelo Kibra kanyo mandiko mno nyaka ni Kandahar ni kuon makini njogi ma ndinya ka Baghdad kile nyenge mani kanyo go nyenge ma kuro wan kanyo ndimo gima nagele wan kanyo ndo ka wabera to kuonge mwachiele emowuothe achako gi NGOs. Aparo ni sometimes owinjo wabed gi leadership mong'eyo ni NGOs gi gin adi to gikonyo jomage. Samoro NGOs gi gin mag briefcase, ma en mar ng'ato kony miparo ni donjo e Kibra no to donjo e ofuku ng'ato. Koro aparo ni ng'eny nikech pok abedo e iye kanyo kaka MP. Ng'eny sami bedo MP to wenge ni medore kendo wenge ni ng'eny, koro in gi duol. Aparo ni ng'eny NGOs makani ok gi serve interest mag jo Kibra, nyaka bed ni gi serve interest mag jogo giwegi. To an koro kadhi abede komno tadhi luongo jo NGOs go ma ng'eni to NGO gi ang'o ma gikonyo e Kibra ka, to life mar jo Kibra be change nikech NGOs gi. Nyaka dhi abed gi register mag NGOs mwabed kod gi piny maneni to in NGO nini in e Kibra, to social support mane mimiyo jo Kibra nikech wamiyi platform mar NGO. To ere kaka ikonyo jowa mag jo Kibra, to ji adi misekonyo. Nyaka wang'i data, analyze data nini to jo NGO gi gikonyowa koso ok gikonyo. Kora pani mano kadhi abedo piny nikech I have the ability to do that. Kadhi abedo piny ma wabedo gi jogi mwang'iyo maber, wa synchronize activities mag jo NGO gi, wadhi yudo kaka koro wadhi dak kodgi e Kibra. Mar ariyo, ing'eni Kibra en dala the fifth makata okwache ma odhi gogo aora mar mong'adogo kana kaka ne muso go aora mopogore chako kong'ado okwache odo ni nyuol makada Kibra kanye momiyo giko mogiki no kwayo ni wan mabro gone kapok ong'ado odhi gogo aora no twaedo to the fifth iwacho ni ludhe no okano go bedroom bedrock kendo bedroom
Koro chiemo dhi ngado kode nam. Obiro gole ka. Wane ma wane bange kweting. Koro chwado go nam. Chwado wano kole jedung chwade wale. Chwade. Igete ni gimier are. En gimier mabondo cha, mabe orawe arawa. No mier dala ne maduong en Kibra. Kibra ka. Jumapili ni obiro. Ibiro neno kaka burudu. Mae dag siasa. Ma Kenya ka. Ma Jumapili ko biro jidwe tukte. Mane by the way. Kuro jedung the 5th ni ema nukelo upgrade. No neno ni jok bira. Nyako wegi kamoro maka ng'ato dhi ochinyo korot to neno taya. To koywa to flash. Mondo ngima gi bende olokre. Koro upgrading ni kotime yo maber, ikawo nyingi ji mogol kanyo. Maka utegi orumo, to jok mokawo nyingi gi ka, iduogi miyo utegi. Jakibira winjo wachna maber kabisa, onge ng'ama tamore. Omiyo kiwinjo propaganda ni jokibira moko kudwa nuwuog kanyo. Mano propaganda maduong' marach. Gilokore tama, gidwa kata ito gichiegi, en tama mok chiegi. Jokibira sani dwaro wachno komigi kama ginyalo dake maber to kete program maber. Piny ka onge ng'ama ok dwa nodak maber. Ji te dwa kama maber. Makata be nyaka ne handshake ni timre. Yo moro ene meso yawo kanyo. Mane ineno mana ka yugo yariyo wete ma jo handshake nobiro moyawo. To jokibira ne mor. Tiende ni gima ji wacho ni ok gidwa ni gidak kama beno. Mano propaganda migogi. To bende igogi wani ke diere no the 5th. Ne ni kanyo to ne pod sirkal goye. Ni en orito joma thagore, joma ok dwa nuwuok kanyo. To sani makoro en the 5th ni. Dongiwinjo ka propaganda no. Onge wache. Koro jokibira olerno ni koro sani ndi koro usebedo ni koro nyosru wiye mondo mi koro ji otwagi to los gini chenro mane kare. Yiwe mondo dongruok mondo chopi mondo gimoko lokre. Mano en gima ber ahinya. Wadogire kama mana kadiemo wang' kende to watieko. Adwa ni mondo mi e thuolo mantiere nindi ilere siasa mar ODM e dakika achiel. Mano e wacho ni en bedrock kendo en bedroom mar siasa ma Kenya ka. To mano bende e koma ODM ligoga dier anytime e Nairobi ka. To ini chungi ODM. Kanyo ang'eni chungi jochuma moko bende nitiere nyaka ng'ama sani koro tiyo ma en migosi Imran. To udhi e welo. Koro kibira sai chakore dwa nene koro maber. Kama onge ng'ama owe lweny ot. Kata nige lwenje samidore ne nini. Ating'e kama. Ng'ama owe lweny ot onge. Dwadhi timre nadi. Kata ne ler ne jogi goluro manyalo betie. Kata ler negi ni audhi bedo matek. E dakika achiel. Wachung' apandi auchiel motwe pesa. Ting'eni jomoko be twe pesa ni mondo ng'egi ni nochung'. Kibra ok ichung' e chunga ka okikori. An ma ok chung' na mokwongo. Nasechung' by election to be kaka ni winjo. Okora moro nobede. Wuoyi makoro tiyo ni otimo kora moro. Negiduodi. Negiduodi. Negiduolo ng'ama chielo. Nikech an mane giwacho na namba 2 lakini nayombe mabor. To nikech an japati mung'e ni party watiye kata gimoro otimore marach to kose lal ng'ato. To koro nikech japati iduogi bolori mos. Kisebolori to koro i-support party. Kata ng'ano ne ok omodho rugo pi to support party. Lakini wang'ni jopati owacho ni nomination mar Kibra dibedo maler kendo transparent kendo onge ng'ama dhi interfere go. Omiyo sani kiondko osego ng'ama rito ji no sani. Ok owuoth kata e ground. Ipenjo mani to ng'ani. To nodhi kanyi. To kidhi e kona koni chunyo ni orero mwalimu. Kidhi Lindi mwalimu orero. Kidhi Toi orero mwalimu. Kidok Sarang'ombe bedrock. Omiyo sani kiondko osego ng'ano makoro warita rita sa. Ka chieng' mogono oporo ni pip. Tibiro neno kaka ji tuk. Nikech gidwa yiero ng'at manyalo
ritogi maber, ng'at mong'e thagruok gi, ng'at manyalo konyogi e yore mopogore opogore, ng'at manyalo tudore gi jo sirkal mar kelo kony e Kibra. To gima morowa mogik ni wang'e wuon Kibra osemitelo. Warito mana lendo. Ting'e nyuwa jo Kibra chieng' mano lendno. In fact, abro dhi sayude Nyasaye okonye. Orum mana kamano. Nikech kokeni na hapa kwamba inyalo rito, inyalo dhi kata wiki achiel kapod feti duoge igore piny. Okay, wachiko chenro gi kanyo jatije japuonj to nus dakika loso gi jo Kibra king'iyo kamerani. Achiel kachiel goro ikwayo gi ombuchi, ikwayo gi support, ikwayo gi moro amora ma gidwaro mondo gikonyi godo mondo udhi e ng'wech niendi. An kaka mwalimu Morero kawuono kane studio ka mar Lolwe studio ma joluo bire ka pimo weche gi matek kendo gi maber. Abiro kwa ukora kaka jo Kibra nikech asedak kodu, asetiyo kodu higni mang'eny kendo wasekonyore yore mopogore opogore. Akwano mondo ka kwadhi e yiero mar Muchujo uyie uwuog oko kar romo mondo ugo kora ne mwalimu Morero manyalo kelo lokruok ne oganda ma Kibra matek oriwore maonge ng'ata mana the fifth kende ema nosebedo kanyo. To nikech the fifth no bedo wadhi dhi kawo telo, kwatiyo kode to wadhi kelo lokruok magwa kaka jo Kibra. Agolo erokamano kuom nena, kuom winjo wicho wacho mawacho madhi konyo joluo kendo dhi konyo oganda te mag Kibra. Erokamano. Onge wach, erokamano jatelo, wakwayo ni hai maber e gimidhi endo wan maromo watime namna mi thula ina mi yudo kani mondo mi los kod oganda jopiny giwinji pachi, giwinji dwachi mondo mi ochopo sama koro gitimo mano ma en bura margi ka ging'ado ging'i kaka gibiro ng'ado bura to mana e debe e yo ombulu to gi kwe to gi hera e kinde duto. Maendi ne en Twak e weche manyien. Ageno ni wachiedho kodi maber, wawuotho maber, iwinjo weche manitiere. Koro modong' to japuonj biro biro koro miluongo ni ground mondo mi koro opimnu malach. Kaendi ne wakawo mondo koro waluom romo matin kamano, waluom kuondego kuma fuonde pek mondo mi iwinj kaka siasa ma Kibra cha. An Niko Kelo aduke chiel kachiel nyaka chenro mar weche manyien.